Kamora mora maintiere nyakwara mogiero kini machiegni weche manyien mag kagi kacha nyinga Simfros Okinda. Kawachako en ogai mar obila mako jolo Douglas Kanje twak mare gi ute fwambo olero ni okum jopiny machano bago ng'anyo kawuono mar chopo kuonde machiko koyiene jo ng'anyo donje kata protected areas. Olero ni gidhi mbele giluwo katiba mapacho ka irakruogi kod jo ng'anyo. Ojiwo jo ng'anyo mondo luw chike moketi mag ng'anyo. To unauthorized persons as indicated in the Protected Areas Act, Cap 204 Laws of Kenya, are hereby warned not to trespass protected areas. The Kenya Civil Aviation Act, number 21 of 2013, under Section 58, provides that any person who trespasses on any land forming part of the government aerodrome or an aerodrome licensed under the regulations made under the Act commits an offense that is punishable by the law. Based on the aforementioned, I wish to underscore in my conclusion that security of our country is our collective responsibility as Kenyans. To answer this end, we are working closely with other security agencies to ensure that our country is safe and secure for all of us. Duond bura mar ODM oyango ni ok kore donjo e piny owacho mar Kenya Kwanza kendo ni gisiro dwaro mar lokruok ewi kaka itayo piny Kenya kaka osebed kidhiro kod rowere mag Gen Z. Kokalo e oboke ma ochwe kogno kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, ODM okwedo ji mosebedo ka fumo weche ni duond burano timo twak mondo giyud lemo e sirikal mar William Ruto. ODM olero ni mana kaka ne ogai margi Raila Odinga owacho mondo twak monyodo jo Kenya timre, piny owacho nyaka chop dwaro mane Raila oyango koting'o chulo familia mag jogo mane wito ngimagi kod mane yudo hinyruok e lwet obila e kinde mag ng'anyo. Bende sirikal nyaka we thuolo ji duto mane obila omako e kinde ng'anyo mapod ogeng'negi kod obila kod mago mane oteki. Donjo kendo ka ondamo ne obila mane ochielo gi magina ma onego kod mane odiemo jo ng'anyo kendo ni komanda mar obila Damson Bungei mondo riembi e tich. E obokeno, Sifuna osiemo jokanyo mag ODM manyalo bedo ni timo twak kod sirikal mondo migi lemo mar bedo jotend migepe, ka olero ni duond bura mar ODM ok tim twak moro amora mar donjo e sirikal kendo ni donjo mag jokanyo mag ODM maloso gi sirikal timo kamano kigin giwuon. Wadhi nyaka kaunti ma Kisii kama moko kuom jotelo mawuok e kaunti no kwayo rowere mondo ked gi kwe e kinde ma gichwalo dwachgi ne jatend piny William Ruto moloyo to e keto e lai chenro mag sirikal. Gidwaro rowere mondo yie obedie twak gi jatend piny kaka achiel kuom yore mag neno ni chenro mopogore e pacho ka odhi nyime makare. Kenya ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kuketi ndio kutalete mawasiliano, ndio kutalete majibu. Maana watu wakisa kuwa wameketi, hapo majibu inapatikana kwa haraka kuliko wakati wanaweka misimamo mikali. Rais William Samuel Ruto ni mmoja na sisi tuko wengi. Anaongoza Kenya nzima, iko na mamilioni ya wengi ya watu. Na tungeomba tumpatie wakati mzuri nasi kama viongozi wa makanisa, opposition na viongozi wa tabaka mbalimbali tuweze kukaa chini na kujadiliana na kupata njia mwafaka ya kusuluhisha yale ambao ya misimamo yao na misingi yao ambao wameweka ambao ni kali. Njia ile kanisa limejiingiza kwa siasa imetuletea shida mpaka siku ya leo. Sisi hatujaweza kuwa na nafasi ya kuongoza kanisa kulionyesha njia ya Mungu. Tumegawanyika vikundi viwili kanisa. Kikundi cha kwanza ni cha State House, kikundi kingine ni kile kiko kinyume na State House. Walio State House wanalaumu wasio State House ya kwamba mnalia kwa maana hamkupata nafasi ya kwenda na nyinyi kupata kitu. Walio nje nao wanalaumu wale mumeenda mkafungwa mdomo na kile mmepokea. Sasa kanisa likiwa limegawanyika hivyo hakuwezi kuwa na sauti. Na kwa hivyo ndio maana unaona mambo haya yanatendeka. Sisi wachungaji hatujaweza kabisa, mimi nikiwa mmoja wao, kuonyesha nchi
njia ambayo manabii wa zamani ndio alionyesha. Kwethro were mawuok e kaunti ma Bomet to kwayo jatend piny William Ruto mondo yier joma tindo kaka jotend migepe thuolo ma pod odong'. Gilero ni joma tindo ni kod tekruok mar tiyo ne jo Kenya kendo ma biro tieko ng'ur ma joma tindo nigo ni ka osebed ka iweyo gi oko e lemo mag piny owacho kinde ka kinde. Gijiso jatend piny mondo owal achiel kuom rowere ma pacho ka kaka jatend migawo mar tuke kod weche ojende eka dwaro mar joma tindo nyalo chopo kare. Among the 9 ambayo imepaki kuna Ministry of Youth and Sports ambayo tunaomba rais na tunatarajia rais kwamba is going to appoint a youth. Na tukisema a youth is someone under 35 years. Because we don't want to see a case whereby tunasema a youth and it's someone above 40. So tunaomba rais consider more youths in your cabinet. And most of the operations that are running in the ministries need people with energy, need people who are exposed, people who know technology. And even you see how this, even the current, even what's happening now, even this Gen Z, how it started. It's something that started online. Meaning there is a need to use technology to address most of the problems that we have. Joale boma Kisumu kwa rowere mag Gen Z mondo chung'anyo mar sundo sirikal mondo gimi piny owacho thuolo mar keto e tim dwachgi. Mae biro kaluwore kod ng'ikruok e yore ohala kod wuoth masiko neno e kinde ng'anyo ma juma ka juma. Giyango ni ng'anyogo medo thiro yore mag ohala kod tije mamoko ma koro miyogi lal mamalo. Adieri makanye gi situation ma Kisumu kawuono chien karwa ka no marwa ma yude yotwa mapile weche ok ber adieri makende kastembe wa kaka wa tegemea gi situation ok ber adieri it's all just dull to wakwayo ni kaber weche yo losi ma yud kaka konyore our daily life endelea kalure gi kawuono gi ng'anyo ma onego bed ni timore mag joma tindo miluongo ni Gen Z. Gino oseketho ohala kendo kata ohala ok dhi mbele e yo makare. Jogo nitie mobiro gokinyi mamoko oseloro modok. Kendo kata gi sani onge kuonde mene moyepo matin go gin na chiko it mondo winje tang'o ma kapo ni dang' winje ni kata ne gimoro nitie marach chien kata sani tidhi neno ka ji ochako loro te. Mak mana ne gima wanyalo kwayo ni Gen Z maka mae ng'anyo kawuono kade ginyalo winjo wach awinjo ka wuoyo to giluongo ni ex Gen Z to wakwayogi ni nyocha gisekelo wach e gik ma nyocha gidwaro ni mondo losi wakwayogi ni mondo giore matin mondo ging'i kaka sirikal loso wachgi no. Kambi mar Royal Media Services obedo kambi mokwongo mar chako chenro mang'iyo ngima makare mar jotijene moting'o tuoche mag obwongo kokalo chenro midendo ni RMS Wellness. E nyasi mane obagi kambino kinyi ma kawuono, jotend RMS kod jokanyo mamoko e sekta mar thieth noyango jotije mochiwore konyo tayo chenrono. Gisingo mar medo keto e paro manyime ngima jotije yore duto te maneno ni ngimagi obedo makare kamoro amora. Fired up! Ready to go! Ready to eat? Fired up! So as we gather today, we do this with the full knowledge that a healthy person is a productive person. And this is another job that is always about others and nothing about yourself. Whether you're asking questions in an interview, it's not personal. Whether you're out there covering Maandamano, it's not personal. Or whether you're in parliament trying to analyze the budget, that is not your personal budget. You're always doing this for the sake of what we call in the industry public interest. So the general environment, to summarize it, is that of high pressure. And partnerships like this come in handy for us. We need our staff to be well in order for our business to be sustainable. The staff at individual level and at group level must be okay for us to achieve our group strategy.
And that is why you really come in at a very, very important time. This for us means a lot, and we count on you to help us realize those objectives. People should be encouraged to seek help. There are many people who need help, but they don't know they need it. And how you're going to do that is being available. Some of the people who, again, are very jovial, they are very jovial to hide the pain they are carrying inside. And unless you reach out, you'll never know. You'll only get to hear, the way Lina said, that person went in this direction, went in this direction. We also know that the Presidential Task Force report that was published in 2020 July did highlight that 25% of us, kumaanisha moja kati wa wale wanne ambao watatangatanga humu ndani leo or in the next 3 days, huenda wakawa na mahitaji ya afya ya kiakili. Tunajua fika kuwa wale ambao watalazwa kutokana na what we are doing here today, 1 in every now 4 out of every 10. So 4 out of every 10, unajua hapo sasa hii asilimia inapanda sana, will have a mental health need. Jatend Migepe Musalia Mudavadi olero ne paunde kema JKIA ok osika kaliekore. Musalia medani kaponi winjo use to nyaka kaw pach jopiny kod jokanyo. Musalia medani gope mag piny Kenya en pek maduong' ma piny owacho ng'iyo kaka duok piny mondo mi jo Kenya fungruok. Mudavadi ne loso e kinde mane chopo e mbele komiti mar od bura ewi budget. That the airport, Jomo Kenyatta Airport, is not on sale. This is a public asset. It is a strategic asset. And if it was going to be sold, you can only do it after a full public process that Parliament endorses. So anybody who is giving the impression that the airport, Jomo Kenyatta Airport, has been sold is not being factual. It is not true. The Kenya Airports Authority must look at its investment program very, very carefully, make sure that everything is transparent so that during the expansion process of the second terminal, if it is under PPP arrangement, and let it be done properly, thoroughly, through the legal process, so that everybody knows what is going on. But I want to assure Kenyans that the Kenya Airports Authority is not up for sale. E pau tuke ni jatugo Ibrahim Ndungu norienye tuke mag pimo sadagi magina mag Zimbabwe International Open Shooting Championship mane obagi alap ma Cleveland Pistol Club bowa ma Harare. Ndungu matugo ne team mar Bamburi Club County ma Mombasa noloyo midila mar gold e kidieny adek mag Class A Division kachiel gi kidieny mar the President's Category. Jakenya machielo Agnes Wangeshi matugo ne team mar DCI bende noloyo midila mar goldi e kidieny mar Production Category kod midila mar silver e kidieny mar Class B. Isa noloyo midila mar bronze e kidieny mar Class A. Nyakromo gi sa 10:14 kelewe giko mar weche manyien mag kagi kachero kamano kum ka uthulo mari mar bedo kod weche no ni nyinga Simfros Okinda.